Odiochieng' makare nyakoromo gi jwang' kamoro amora mantiere ni geno mar adieri yweyo maber ahinya odiochieng' makon tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2024 kaonge mosekoni kanyo ni happy new month wakoni kawuono kata ka en tarik 3 wasechopo kawuono en odiochieng'no ma chieng' tich ang'wen ka wantiere kar kae weche manyien mag migago biro ni sani ka gik mathoth osebedo katimore buche manomake do ka koro nyaka sani bende en fuong'ruok ne jogo manomako buche makamago to mere jopuonjre kod jonyuol nigi paro magi kotenore kodgi nyaka sani ka en odiochieng' mar 3 are ne chak ket ayanga tich mano chenro manyien okumba manyien mano mar sirkal mano mar SHA en nyaka sani nyakwara jwang' en geno mara ni in bende idhi kode e yo makare ka intiere kod achiedh nade moro amora bende ichwalo mana ne jogo mowinjore to wabedo kod odiochieng' makare wekoni weche mathoth ahinya odiochieng' ni ma kawuono e weche manyien mag migago to motelo ne mano wede ne thuond weche. Doho mamalo ochungo chako chenro mar siro somb jopuonjre nyaka giwinj bura mane ochwalnegi. Nengo mar ngima oluar kendo miyo nengo mar chiemo dok piny matin kaluwore kod lipod bengi maduong' ma pacho kae madwe mokalo. Moko kuom counties ma pacho ka osechako chiwo chanjo ne tuo polio ne nyithindo manie bwo higni 10 tok land muoch mar tuono e counties moko pacho ka. Arwak ni machiegni nyakoro mga jwang' winy kene ne weche manyien mag migago achiel kachiel kamoro amora mantie arwak ni machiegni bed koda ka nyaka giko kalendo makama yudo achiel kachiel kokalo e mbui me kod duto te mag Ramogi TV e mbui mar Facebook, YouTube kod mano mar X yudwa kacha Ramogi TV KE e mbui mar X Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube ka SMS line wabedo yaw kar kanyo ma en 2-3-6-9 konwa ni neno weche manyien ka in kanya gi jok mage to moloyo duto paro en mane mentiere godo e weche manyien kata chal mar piny Kenya ka wakelo nigi e weche manyien ma wantiere godo odiochieng'ni ma kawuono tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2024 abedo ka kelo weche manyien nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanakwar mokeo nyaka sango machiegni. Kaluwore gi nonro mowuok e bengi mar CBK yangore ni pek mar ngima e dwe mar 9 odok piny matin kawuok e atamalo 4.4 mar dwe mar 8 nyaka atamalo 3.6 e dwe mar 9. Yangore bende ni nengo mar chiemo mosebedo ka keto e ratil nengo mar ngima ahinya mago ma muting'o nengo chiemo kaka mangwacho, kabich, mok kuon, mok ngano, otungu e kin mamoko. Nengo mar chiemo bende odong' mana kata ka nitiere atamalo mamalo ahinya ka nitiere atamalo 5.1 ka nengo mar modhi muting'o nyaka gas mar tedo odong' mana ka gintiere atamalo 1.1. Nengo mag wuoth kod teko sitima mosebedo kata ka nitiere piny kaluwore kod dong' ma ok omul nengo modhi kaka petrol kod diesel. Mwandu mamoko bende ma ok mag chiemo kod modhi odong' kata ka nitiere oidho gi atamalo 3.4. Magi gin nengo mabiro kaluwore kod kwan mogol kawuok e moko kuom counties ma pacho ka. Kamachielo, do mamalo chungo chenro manyien mano mar siro somb jopuonjre mbalariany nyaka winj bura mane ochwal negi kendo gigol ng'eto margi. Burano ne ochwal tarik 13 dwe mokalo kod riwruok mano mar riwruoge mag Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku kod riwruog jopuonjre mano kane giwacho ni chenro no odino ne thoth jopuonjre madwaro mondo mi oyud kony. Ng'uro osebedo ka igolo ewi chenro no kawuok kuom jokanyo mopogore moting'o nyaka jopuonjre mane kwedo telo mantiere kanyo telo mopogore opogore mag siro jopuonjre magi wacho ni ok odewo jite. Jang'ad buche Chacha Mwita jang'ad buche no owacho kanyo kanogolo ng'eto no ni kideki kata ne gideko timo kamano kaluwore kod deko mar apisa Ton Jenner jatend migawo mar somo kod KUCCPS chwalo obokegi e sama kare. Burani ibiro winj tarik 16 dwe mar 12 kama jokanyo bende ibiro chwalo wechegi.
Ai, nakora mga juang kamachielo wadarango sigana mantiere karkae ne gin jogo mane tio e piny no ma Qatar. Jogo mane udolal mano mar tich e piny Qatar e kinde mag tuke mag World Cup seyo jomin buche kuom thiro bura mano makne achich maduong' luongo ni Judy Chepchirchir. Kane gibago ng'anyo margi e boma ma Eldoret odiochieng' ma kawuono, giwacho ni obila nosetieko timo nonro margi kendo ne gichwalo nyaka ripot okang' makare monego bed ni ikawo mar chik ne achich makamano bende pok otim nyaka sani. Ne gichwalo ng'ur margi e apis jomin buche bade ma North Rift ka gikwayo od bura mondo mi olok chik masundo apise mowinjore orit chenro maggi kaluwore kod chik. Hii imekuwa ni cartel's paradise wa Singishu. Watu wanafanya wizi with impunity, hawezi shikwa, huwezi pelekwa mahali without fear, tena wanafanya bila aibu eti kwa sababu they are politically connected. Na goon ama cartel mkubwa ni nani? Ofisi ya ODPP. Kwani ofisi ya ODPP ni kitu gani hapa? Tunauliza Bwana Rais. Hii ofisi ya ODPP haiwezi kufanywa oversight? Wananchi wanaumia. Atunafanya uchunguzi tu alafu napeleka file. Waamue vile wanataka kuamua kwa hiyo file. So what is the need of having police investigators? So we are demanding arrest of Judy Chepchirchir. We are demanding arrest of all other directors or agencies in Uasin Gishu. All of them. Judy ametutesa. Wazazi waliuza mashamba, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakauza anything they had so that watu waende wafanye kazi. Lakini so far hajapata anything. Sisi tunataka Judy kwanza ashikwe. On that 3rd of this October on Senate, tunataka ashikwe. Sisi wenyewe wasipomshika, sisi tutamshika. Kanisa mar PAG oyiero Kenneth Adiara kaka bishop maduong' mar kanisa no e pacho kae. Yiero maduong' mano bagi log tich maduong' mar kanisa no mantiere Nyang'ori e kaunti ma Vihiga kendo noyuore gi jodolo ma kanisa no maromo 6,000 mane oae konde duto ma pacho ka. Yiero makamano ne ota e yor kwe kata bang' ywaruok ma osebedo kanyo kantiere tend kanisa no kuom thuolo mar higni 5 mokadho. Adiara noyudo ombulu maromo 2,472 ka Christopher Nkilasi mane gipiem godo ne yudo ombulu maromo 1,138. Jadolo ma osebedo ka otelo mano Patrick Lihanda to noyudo ombulu maromo 120. Bishop Adiara ne okwa kane wuoyo kanyo gi jofwambo owacho ni ogeto riwo jokristo duto mar kanisa no. Sasa tunataka tutende kazi ya Mungu na nataka pia niombe wale ambao tulikuwa pamoja nao katika kinyang'anyiro hiki ya kwamba tushikane pamoja ili tukapate kutenda kazi ya Mungu ili kanisa letu lipate kusonga mbele. Tuna imani kwamba kupitia katika uongozi wake kanisa hili linaenda kusonga hatua haswa kiroho, kifedha na katika hali ya kiitati na njia zingine mingi. Machielo warango kan duol mar wuogi Uganda motis kanyo ni National Cohesion and Integration Commission NCIC noluongo e apis margi josiasa moko ariyo ma e kaunti ma Tana River mar duoko penjo ewi tulo ma osebedo e kind oganda ma Tana River kod kaunti ma Kitui ma wachore kanyo nyaka sani koro gine magisebedo ka gisiayo. Romono noyuore gi commissioner mar duolno mano Danvas Makori kod commissioner ma kaunti ma Kitui Kipchumba Ruto negeto romono negeto mar kelo kwe kinde mag oganda ariyogo kendo tieko tulo ma osebedo ka nie kinde ogennigo. Tulo osebedo kanyo kantiere kendo lal mar ngima kod kethruok mag tesendo bila mano ger manyien bende osenenre kanyo kinde moko. Sleeping on the job. We have not slept on the job. We are balancing human life. And because askari wangesukumwa wangepiga risasi. If they were injured wangepiga risasi. Na askari wangepiga raia. Na raia ingekuwa ni story ingine. But we are very happy today. The NCIC has come here under the leadership of Makori and to assist us to investigate on a fact-finding mission. There has been tensions rising between the counties of
Tana River and Kitui. As you've heard, we've had lives lost, sadly lives lost. So first of all is to condole the families that have lost their lives on both sides of this conflict, which is totally unnecessary that we've lost such lives. Now, mine first of all is to appeal to both residents, Wakenya wote, wanaishi Kitui ama wanaishi Tana River, to appeal first of all for calmness, because maisha kipotea, you will not itarudi, as we format and plan for a response which we'll enumerate in a few minutes. Secondly is to appeal to the leaders. Leadership responsibility is not to incite your people here, those who you represent, that's what I mean, to break the law or to even take lives. That is not your responsibility. Obile County ma Homa Bay ne oreso achich moro ma itudo kod bembo mano mane jopiny dwanego. Bang' yudo rando kanyo ka obambo nyathi manyako ma jahiga 7 e ode mantiere kar dak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay odhiambo manyoro. Achijno ma en rawera ma jahigni 18 lipot mar obila yango ni ne olidho kendo nodhi kanyo e dala gi nyathino manyako ma okawe nyaka e ode. Kama ne ochako bambe kapok ne jopiny ogoye gono mano ka orocho ratiro mar nyathi manyakono. Kaluwore kod komanda mar obila County ma Homa Bay Hassan Barua owacho kanyo ni achijno ne okawo nyathino ka min margi ne odhi manyo thieth. Jopiny mane nigi mirima ne opore kuome gi gocho kapok obila ne oluong ma oringo ma odhi kanyo rese kane jopiny osenye marach mokalo. This young man went to the home of a mother who is admitted at Homa Bay Hospital. He abducted this young lady and took her to his residence near Shauri area. He defied her, and members of the public got information yesterday, and they moved to the house where they rescued this minor. This young man was subjected to mob injustice and sustained some injuries. He was taken to Homa Bay Hospital where he was admitted. The case file is ready. After his discharge from the hospital, he'll be taken to court. Kama chelo nyakoro mojong wadarango ane chenro machelo mantiere karakae komayudo kanyo ni sikund sekondar mano mar yawuowi kod nyiri mano mar Igena mayudore Nyamache County ma Kisii ywago lal mathoth mane giyudo kaluwore kod contractor moro mane loso ndara e alworano muko chiel kod choo. Ma en gino maketo ngima jopuonjre kamarach. Kaluwore gi japuonj maduong' mar skul no mano Bernard Juma ma bende en jakom mar riwruog jopuonj madongo mag sekondari Nyamache Kesha owacho ni gino miyo degi mag pi obarore kendo keto ngima mag jopuonjre kama ok ni kare. Bura ma kamano bende osegoye tesend obila kod tesende mamoko ka tend apisas mag somo nyaka sani to gik moro amora mosetim mano nyaka sani ka giwacho ni ne gitemo manyo jatend migawo mochung' ne weche mag apaya e kaunti ma Kisii to nok giyudo duoko. I decided to bring it down without any notice. Nobody has ever given us any notice to the effect that this fence could be encroaching on the road. The fence has been there legendarily. I found the fence there, and so I wouldn't know if the fence was on the road or not, but I thought it was good manners to even be given a notice if the fence would be on the road so that we could move the fence. This contractor simply pulled down the fence, and if you have seen there, he also pulled down an entire latrine that is used by the girls, and even let the sewerage flow onto the road, which is a serious health hazard. So as we speak today, we don't have piped water. The piping system was vandalized, was pulled down. The entire fence was brought down, almost 100 meters. If you can see, the fence is almost 100 meters long, the section that was brought down. And we have reported this case. We have reported to the DCI, to the police, to the Ministry of Education. We have reported to the county government. The sub-county admin has been here. The DCC is aware of this case. He has been here. Haya.
koke mago timore Nyamache County ma Kisii nyakora mogejwang romo kata weche mamoko wayudo kanyo ni maromo atamalo adek mag mine mayache County ma Migori ok dhi e clinic kaluwore gi lipot ma ogol kod migawo mar thieth County ma Migori ma osetudi kod kwan mamalo mag nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki masani ochung' e atamalo auchiel e County no. Wayud mathoth kuom Joma. Atamalo 7.3 mag nyithindo gamo kutego mag ayaki ka kuom minegi e kinde ma inyuologi e piny Kenya. Kwan nyithindo go magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi e County ma Migori en atamalo 6, ka bende County ma Migori en achiel kuom counties matin e piny Kenya ma osego okang' makare e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka kuom miyo nyaka nyathine. John Steve Oyugi matiyo bad migawono mar thieth ma ong'ere kaka National Syndemic and Disease Control Council wach ni piny Kenya nitie lai makare mar duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi ka bende kod migepe mondo koro nywak lwedo. There are category of mothers who are not even aware of the existence of this program. There are those who are aware but for one reason or the other fail to take it up. So I'm seeing sensitization on the same would work the magic. Piny Kenya geto duoko piny kwa nyithindo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi nyaka matin ni atamalo 5 ka oromo higa mar 2027. Jolony wechego mag thieth yango ni kwan mine mathoth ma odak kod kutego mag ayaki tok dhi e klinik e kinde ma giyach gin moko kuom gigo mosethiro okenge mar duoko kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi. Mothers who are initiated into treatment somehow drop off the treatment and therefore they run the risk of infecting their unborn babies. And that's about slightly around 30%. Diuko Tieno, materwogno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV/AIDS kata Kelin wacho ni pek yudo yedhe mageng'o landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka PrEP ne mine mang'awo bende osethiro chenro mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kuom miyo nyaka nyathine. We as Kelin, we are at the forefront trying to make sure that medicine that are used even in mother-to-child transmission are affordable, accessible and available to the people. Apisa mochune chenrono mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kuom miyo nyaka nyathi e County ma Migori Caroline Odera wach nitiere atamalo 3 mag mine ma pod ok dhi e klinik e County ma Migori e kinde mag yach. Wantiere gi atamalo 3 mag mine manitiere e community oko manigi ich kendo dhodho nyithindo to pok giwae dhi e klinik. Mine gi eki gine magi githoro miyo kute gi eki gamre koa kuomgi kadhi kuom nyithindgi. Lipot bende yango ni thoth rawere ma omako ich ka hikgi ohiu oluoro dhi e klinik gino bende koro miyo mago ma odak kod kute mag ayaki keo kutegi ne nyithindgi. Kaluwore gi kalenda mag skul seche moko ok giyud thuolo mar dhi e klinik to bende ni pod gin tindo gi joma tindo gin gi luoro mar dhi e klinik. Migawo mar thieth e County ma Migori yango nigi tiyo kod yore mopogore opogore mar duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi ma oting'o neno ne mine onyuolo osiptende. Miyo biro e osiptal to yud ka oonge koda kute mag ayaki lakini en koda ng'aw mar gamo kute gi eki wamiye yedhe go mwaluongo ni PrEP mondo mi ensure ni wageng'o kute mag ayaki kuom chopo irgi e kinde ma gin gi ich kendo gidhodho ma gikone bro dhi to gamore ir nyithindo. Piny Kenya ne geto duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag kinde ma inyuologi nyaka matin ni atamalo 5 ka oromo higa mar 2020 kata kamano ma ok ne ochopie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom ripot makamano. Wadhi ane County ma Turkana kama iyudo ni migawo mar thieth e County ma Turkana ochako ayanga chenro mar chiwo chanjo mar polio ne nyithindo mantiere bwo higni 5 ma ibiro bang' kwan nyithindo mosegamo tuono chopo 5 ka 4 kuomgi nowuok e County no ma Turkana. Jatend migawo mar thieth e County no ma Turkana James Wangiros Longole
Okwayo jonyuol mondo ter nyithindo e kuonde chiwo chanjo mag polio mag mondo mi ogeng'negi gamo tuo makamano. Apisa maduong' e migawo mar thieth Katra Abdi owacho kanyo ni kaunti ma Turkana nyaka koro ng'i motegno nikech nyithindo e kaunti no ni e lai mambele mar gamo tuo no. The launch of a county-wide campaign, vaccination against polio. And we are targeting children below the age of 10 years. Yeah, refugees are part of the population targeted. So it's both, in the context of Turkana West, it's both the host and the refugees. We have 5 cases as a country. The 4 human cases have been found in Turkana County, Turkana West. The 1 case from the environmental surveillance is from Nairobi County. So as Turkana County, I want to call upon the public that any parent, any guardian who has a child below the age of 10 years, ensure that your child gets this vaccine. Aya nyakora mojwangi report makamano bino modo kanyo ko county ma Turkana wakago yuo mokwongo daika osekalo 22 toksa aberio maroduchi makono wakal ni weche manyien mag migago kala ne oteri adek mantiere kar kae Beryl wacho kamani oyawre okoyawre Beryl sani en good afternoon Cleo awinjora mogi TV kantiere game uranga kae gimin Jaden nyamin mama na Liliana Dhiambo koda Bito Beatrice mogik aoro ne danwa Mameri Owino chang mapeo Ramogi News top notch county game uranga kae erokamana enya dani mondo ochang mapeo mono dani Mary Owino erokamana nyaka ontiere kar kae Edwin Omondi ni wacho kani entiere chenro mar weche manyien ka entiere ka jal machilungore ka ne Justice owacho ni embede ngi kwayo kete kar kanyo just ntie kar ka ko wacho ni kanyo ka Willy Riza owacho ni entiere kar ka urito mana ngomo wake chakurite chon watie weche manyien Heaven Malaika Cindy Rashid wacho ni entiere kar ka luonga urathola kamuchame nyama choma lunch ka luo weche manyien ka ne Ramogi TV ka erokamano jomamoko bende mantiere kar kanya kwa Ramogi Jwang Xavier Short it bende ntiere kar kae owacho ni gintiere ka achiel kendo giluo mana chenro nyakwara Ramogi Jwang Gerald bende noka ntiere county ma Siaya Justice ne noka ntiere school Machakos University mano kamulue chenro Kizito Magufuli bende luo chenro ka achiel kaya oluo wa achiel nyakwara Ramogi Jwang ntiere kar ka achiel kodi Boba bende wacho ni nka wacho ni oyawre uruduto neno we chenro machielo kaya wacho ni oluo chenro achiel kono uru paro bende kotere kod weche manyien mabende ntiere kar kama kelwa chak sani ka okori ni weche gi yudo gi mbui magwa mag Ramogi TV kama bende ne waketo gi kacha live achiel are ne wachak weche manyien gi nyaka sani to wacho nade nyaka sani kama wachope ni nyakwara Ramogi Jwang nitiere jogo mandiko nwa kar kaka gigolo paro mopogore kata maket kod weche manyien mabende wanago ka Sara Singa nyakwar Odongo mar wang' Neno West Kanyamkago wacho na sedonje chenro kenano makare weche migago kod baba wa Singa Odongo kod joka Singa duto. Monica Kumu wacho ni neno wakentiere nyakach dala Ramogi TV ler maratari kendo mor ka ukelonwa weche manyien e yo mong'ith kendo makare bende puoch gi pak kuoma kolonwa weche manyien gi kuku magi mantiere kar kae nyaka sani kata kamano wacho ni kodwa nyaka giko Ogony Brayo wacho ni kodwa kae kentiere Nairobi Isili Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto wacho ni entiere kodwa achiel kendo luo chenro nyakwara Ramogi Jwang entiere kodwa ka wacho ni ka kod Carol Mireba Stano Quinta Ukeyo Sele Nyar Mwalimu koda timna wacho ni timna mos makende ne Flozianet makende kinde mentiere kuyo mar owargi Musainya Flozianet mar Siaya bende kuoma mano ma oyudo kuom lalo owadu nyakwara Ramogi Jwang gikanyo wakao yuyo masani kaduogo mathoth pontiere kikidi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million
million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. This deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs, because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding, because it's likely that as the US and the rest of the markets lead in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki imenisort. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Passion miyo atimo gini kaero. Lepa ibro yudo ka anytime miromo kod arwako lepa. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Machiegni kendo nyakuro mogi jwang' e weche manyien mag migago en moro marane pod ikete kar kada ikosekalo 32 tok 7 mar odiechieng' ma kawuono. Wadhi nyime kod weche manyien. Miyo moro ma hike ni diere ne oresi e lak tho e lwet jopiny mane nigi ich wang' tok yude ka ong'wedo alot sukuma e puodho moro okinyi ma kawuono e gweng' ma Matungulu. Kaluwore kod Jane Kimeo ma en wuon puodhono, owacho ni miyono manoyudo manowacho kanyo ni osebedo kanyo ka kwelo e puothe kane oyude ka oseng'wedo gunde 2 mag alot. Dennis Mutiso mane orese e lwet jopiny mane dwaro wang'e notere nyaka e tesendo bila Matala. Niliamka nilitoka kwa nyumba 5:34, badala ya kupitia main road nikapita njia ya shamba, ndio nikapata mtu anachuna sukuma. Nimepata amechuna mingi kama gunia 2, alafu nikamuuliza yeye ni nani, akakataa kuniambia. So nikapiga duru, nikamwambia alipe sukuma aende, akakataa. So mob kupiga duru, watu wamekuja ndio hivyo wamechapwa. Sasa vile nimefika, nimejaribu kupata raia wakitaka kumchoma na kuchoma hadi pikipiki yake. Hapo ndo nikamchukua, nikamweka gari yangu, nikamleta hapa polisi Tala. Sukuma ni zangu mimi, ndo nimekuwa nimelima, nimekuwa nikiweka maji nikitoka kazi. Only for today nikapata huyo mwizi amekuja na akaiba zote. Sasa amekuwa kiba for a while. Kila saa tukikuja tunapata vitu zimeenda. Tumelima sukuma, tuko na nyanya, tuko na hoho, kitunguu hapo. Ukikuja unapata vitu zimeibiwa. Sasa leo ndo amepatikana. Hakuwa na pikipiki na sukuma kadhaa za watu kadhaa hapo kwa kijiji. Aya, nyakuro mogi jwang' gimedoro ote weche kodhi nyime to njoka ng'ato koni kanyo ni alote kwalo koso jonego bed ni pogo mana alot mantie kanyo mokwal gunde 2. Erokamano en jogo mamedo ndikonwa medru kete mana kar kae. Wadhi nyime kod weche manyien kama iyudo ka ni jotuo pod medo dang'ni e temo manyo thieth tok sirkal daro okumba mano mar thieth kawuok NHIF nyaka mano mar SHA. Kata obedo ni ute thieth mag rufaa temo neno ni jotuo magineno kanyo mantiere bwo okumba machon mano oyudo thieth. Moko kuom jotuo pod okwamo kaluwore ni chenro mar SHA pod okoriere. Kamachielo, jotuo mamanyo thieth e ute thieth mago mag ji giwegi bende koro chuno mondo ogol omenda aching' eka giyud thieth. Siptos Okinda nigi lero. Odiechieng' mar 2 e bwo chenro manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Authority. Jotuo pod nigi dang'ni maka kod kacha kaluwore kod ng'ikruok mobiro kod chenro manyien ni. E od thieth mar rufaa mar JoTRH e kaunti ma Kisumu, jotuo kwamo. Maromo jumbe 2 nyaka ne migi thuolo mar wuok kendo dok pacho, pod koro dinegi e od thieth kaluwore kod ng'ikruok e weche mag chudo e bwo okumba mar NHIF. Nilikuwa admitted on 23rd na tukafanyiwa surgery na sasa sijapata approval ya NHIF, ndio maana bado niko hapa. Nicha abiro ka on Tuesday 24th knubi timna surgery mancho timna mowuok maber. Koro bang' surgery to miwa discharge. Koro kosemiwa discharge to newa onyiswa ni mondo wa or kwayo mar NHIF mondo approval owuogi mondo wawuogi. Koro waserito enena ka piny oruto ni message bro bi e simu. Message no bokwane ok golo hospital to osemiwa discharge. So asebedo kama loyo 2 wige 2 chakre timna operation. Ka kwayo no gola gikono ginyal gola. Nyoro nyawadhi piny to nyiswa no timnwa free surgery gimwarito warito jo NHIF mondo clear wa. To NHIF sanito seng'adi oduogi shift koro wakian wadwa bedi hospital nyaka karang'o. Wich bar maduong' ma jotuo ni godo en ni omenda medo kwanore to gionge nyalo mar wuok e od thieth kaluwore nyaka ne gindikre e bwo okumba manyien mar SHA pok giyudo ote moro amora. Koro tamwani to koro
karwa chom kanya nikech bills wato medora meda an sani endi kama nitie ni bill apani ochopo 200 sani to pod omedora meda ok ang'ena biro wuok hospital ka endi karang'o wach makoro biro manyien mar mawinjo koluongo ka nang'owa ero swas ke ang'ono bende koro donje ka to kaka wadwoko shift no be wakia kata kaka itimo wan wakia waning'iso wan icha noserumo tarik 1 koro wato wan ka wakia kadang wakonyre. Ywak mar jotugi kata kamano pogore gi gima jata tije maduong' mar jotiarech Richard Lesiampe wacho ni onge jatuo moro amora magidino ne od thieth ewi chudo e bwo okuma mar thieth mar sirikal. We are not experiencing challenges in terms of discharges of surgical patients. All surgical patients, in fact, since yesterday, we had initially some challenges in the morning, but actually from around 3-4 o'clock, we actually managed to have a health ID, which is now helping us to discharge all surgical patients. Komachielo, jotuo mag Nyarogno mayudoga thieth e ute thieth mag ji giwegi ok nyal yudo thieth kata obedo ni sirikal nosingo ni gibiro yudo thieth maonge ng'ikruok. Jotuogi wacho ni idwarogi kod Sh9,500 pesa aching' eka giyud thieth. So leo nimekuja nikaambiwa hivyo. Nikaambia medical, nikaambiwa hakuna kitu tunaweza fanya sababu hawajapata the way forward na NHF haifanyi kazi. Nimefika hospitali nikaambiwa hakuna, hata by the way jana ndio niliambiwa kama unataka kuja na cash shilingi 9,500 na sina hata transport nikupewa nimepewa. Temo mar jotuogi temo manyo thieth e od thieth maduong' mar Nakuru Referral Hospital bende ogore Luanda kaluwore ni od thiethno sani opong' kaluwore kod thoth jotuo madonjo mayudo thieth mar Nyarogno. There are private clients who have been turned down from the private facilities where dialysis are offered, and they've been seeking services within our dialysis service machines. Though, remember, we have scheduled clients for the 116 sessions within a week, and we have to seek a space for the influxes that are coming in. And this requires also expansion plans, which were not anticipated. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jokanyo mawuok e pinje Afrika obagoromo mar twak kendo winjo duoko ewi weche mag arita kaluwore kod lwenje momako moko kuom pinje. Nyaka sani lwenje osemako pinje kaka Sudan ma milambo, pinje ma imbo mag Afrika, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, nyaka sani koro machiegni mar Lebanon. Jatend migepe Musalia Mudavadi mano yuoro romoni wacho ni lwenjegi thothgi hinyo mine kod nyithindo kabende owinjo onywak lwedo e chenro mag nyayo kwe kosingo sir mar piny owacho e ogirimiti mag pinje mago manyayo kwe kata National Action Plans. Now, our own fourth National Action Plan, extending from 2023 to 2027, was developed in a broad-based stakeholder collaboration. Its key objective is to strengthen women's participation in the area of peace and security and thereby support efforts to build sustainable peace. Now, Finland and the Republic of Kenya, we have actually a long, fruitful history on 1325. Kenya leads in sub-Saharan Africa in putting in office key persons in leaderships. I must applaud the government of Kenya for putting women in leadership positions to speak on matters security. In Kenya and many African countries, women are included as key stakeholders in peace processes, with their voices being heard in negotiations and decision-making. I will assure you that Kenya fully supports this global agenda. We have already embarked on the development of Kenya's third National Action Plan, that is the NAP 3. This gives us an opportunity to leverage on our past achievement to define a more constructive engagement of women in future peace processes. Riwruok mar National Fund Disability of Kenya ochiwo gig thieth manengo giromo $5 million ne osiptal mar AIC Cure Children's Hospital mantiere Kijabe mar konyo e chiwo thieth mowinjore ne nyithindo mani kod ng'ol. Kotanli kod Profesa Julia Ojiambo giwacho ni osiptalno geto chiwo thieth makare ne nyithindo mantiere kod ng'ol kabende osiptalno osetimo
osetimo bero ne jotuo matindogo moheo 3,000. Okang' mar chiwo sirno owacho kanyo ni biro medo chiwo thuolo makare mar thieth. Gigeno tiyo kod sir makamago mar medo chwalo thieth ne oganda jo Kenya mamoko kata mantiere modak e miere mamoko ma oganda to kendo gionge kod nyalo. The hospital to purchase equipment that is going to help them not only to cure but also to rehabilitate children who have, for various reasons, are unable to use their limbs, able to use their bodies, and whichever other movements that they have been lacking. So the fund has acquired equipment worth 5 million. These are special projects we normally are not able to fund just one project with that amount. We are honored and privileged to have the National Fund for the Disabled in Kenya coming to partner with us by supporting us get this very specialized equipment because this is pediatric equipment. The need is great. Every year we see, for example, last year we saw about 24,000 patients in our outpatient here in Kijabe, and as well as the mobile clinics that we go to at least 27 of our counties. And from those outpatient visits, we are able to have 3,000 children getting surgery every year. Aya, kama chelo nyakoro mojuang kambi ndeke ma pachokae Kenya Airways au chako chenro mano magrito alura kamutingo pidho yiende e chupni tego kar loso modhi mago mag diesel kachel kodaka ot mano mara msafiri mano mantie kanyo mano yawa yanga kod jakom ka KAA kata Kenya Airports Authority Caleb Kositany kod jatatije mara KQ Alan Kilavuka kokadho e mbui mare owacho kanyo ni dag loso modhi mag diesel biro konyo duoko chien nengo mag mauta kendo konyo e weche keto alwora makare mabiro bang' kambi mano mar ndeke kata mag ndeke ma KQ nochiwo lipot mar yudo yuto mokwongo e higni 11 tok loso omenda maromo milion 513. Which is an operation command center that is an in-house clearing facility of all operations of Kenya Airways, from pilots to cabin crews to scheduling to safety matters to anything touching operation will now be harbored under one roof. This will increase efficiency to ensure that all teams work more efficiently together. As for the water bottling and purification plant, again, there we are very, very proud. We will again reduce our cost substantially. In fact, our estimate is that we will reduce our cost by at least 60% of our current cost for the water. In addition to that, we will also be able to provide the excess capacity that we have in that water bottling plant to the ecosystem around us, so that it also helps to reduce their water cost as well. And then lastly, the one behind us here, which is the Musafiri House, is going to, just like the PS has said again, is going to significantly improve our efficiency. Aya, nitiere dwaro mar bero kendo yaro chiro mag mwandu mawuok e puodho kata mong'ere kanyo kaka fresh produce magitimore e kinde mar romo madhi nyime mag jokanyo e sekta mar pur ne ochwalo kata chwalo mwandugi mago e chiro e sama owinjore. Mae en romo mar nyisruok mag jopur ma idendo kanyo ni Fresh Produce Conference and Expo matimore kaunti ma Nairobi. Mwandu machalo kaka maua makelo yuto maber ne piny Kenya omed jiw mondo mi orit makare kapok ochopo e chiro mondo kik gikethre. Ikwayo sirkal mondo mi oti kanyakla kod kembe mag ji giwegi mondo mi gimedi kwan mag cham mayoro e pinje maoko kod mago ma itiyo godo e chiro mapachoka. Reason we are here today. We are here to discuss issues of market access for fresh produce, and that's our fruits, our flowers, our vegetables. Kenya is, when we're talking market access, we're looking at the local market, we're looking at the international market. I had mentioned that we are working with the private sector towards streamlining the
distribution channels at the domestic market. Supporting governments, private sector, and smallholder farmers to improve the food system, so that we're able to produce, we're able to trade, and we're able to do all that is necessary to grow the food sector, the agriculture sector, bringing about transformation from subsistence to commercial agriculture. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40